Erokamano ahinya, anyikoromo Gajwang', tielo machielo kaka bende asebedo kasingo ni pile kod pile, abiro bedo kakiloni kanyo endi welo mopogore opogore moloyo to e piny Luo, alwora mar Nam Lolwe, kendo bende chenro mar wang'e jothumbewa kawuono ni endi. Abiro kaendi kod wende ma bende seche moko usebedo kuneno, jomoko winje awinja, to kawuono akele e J Media mondo wago kode mbaka wang'e ni okang' mane okawo mondo odonj e weche goeki mag goyo thum mag injili. Ok ng'ama chielo, abiro miye kinde mondo bende ofulnu nyinge no owuon, ka nyinga en Ajwang' Junior, maendi en AJ Media, arwaki ni machiegni, erokamano. Chal nade? Ber ahinya. Pakruok. Rudho pak ahinya. Intiere. Antiere. Mokwongo ibiro nyisowa ni nyingi owuon en ng'awa? Nyinga en Pauline Akoth. Koro atiyo gi stage name Nyaimbo, Nyaimbo. Imbo usenge. Imbo wan joimbo majimbo e choyo siku kucho but onyuol to nyuolwa Sakwa. Koro anya Sakwa, thurwa masie to koro Sakwa mwadonge. Sakwa. Bondo wich lum dho nam. Koro kanye dalawa, koro kwarwa noda Rimbo, koro Nyaimbo ni mwatiyogo but kamonyuolwa to Sakwa. Erokamano ahinya, amor kuom bende winjo duond Ajwang' mimolo e J Media kaendi. Erokamano. Erokamano ahinya. Ka wachako kanyo mondo bende wagoye mbaka matin ewi ngimani mar thum kaka ne bende ichake, nikech wang'eyo pile ni in ja injili. Ok ang'eyo ni in iwuon, wang'eyo ni ngimani mar thum, kasto ing'isa ni nitiere ngima moro ma idago kapok ibedo ja Kristo. Ngimani machon chande gi ngimani masani, madwa ng'eyo ni to chal nade? Ngimana machon na nyathi malong'o kadongo. Mago penjo ok noywaya ahinya nikech kadongo adongo ka ja Kristo, ka ja Nyasaye. Koro ing'eni kata kae nyathi dongo kata kae nyako kata nyaka idimbri. Koro gik moko ma ang' kia ng'ano timo kama oyude kure gibetne maonge. Koro an adonga kadongo e ngimana kang'e Nyasaye. Ma nyaka kawuono koro abedo ng'ama duong', koro arite kenda. Chakre kirito nago nyaka kawuono arite kenda. Fweny mar koro in gi were moro e ngimani mar wer, fweny ni obiro nade? En gima ne onyuoli yudo kitimo koso idongo tiyude wi dongo? Babawa monyuolowa no ower, koro nyithindwa te kata matoka ka gi compose wer giwer awera kendgi. Koro kadongo kata e skul kane wawer ga, japuonj ne nyalo chwada sechegi, to kata ka parents moro otho kata nyathi moro otho to an ema lead nyithindo, chwada sechegi, ng'isa nyar Joni tel ka chak ne ji wer. Koro achako wer kwadhi ywago ng'ama otho. Koro adonga gi ngima mar werno. Kata kane japuonj ochwada to sechege madhi alose wer to waketo nyithindo wero ka an e skul. Koro ayuda ka wer ga. Koro wach Nyasaye omedre, nomede but onyuola ayuda ka nawer ga. Tabe jopuonje ne wera ga e skul. Dibed ni samoro kanisa miaye ma bende samoro timo gima dho kisungu wacho ni acceleration mar gima ne ni kuomi chande? Kanisa koro ing'eni kisirito wach Nyasaye, inyalo bedo, ing'eni ji wer kata jower kata ka ng'ipenjo kata wach ni kata jaangla moro, obiro nyisi ni en nower kodongo. Koro kodhi ojoin jaangla wadgi to ng'enyne owuok ka jaangla mondo odhi olos mare. Koro an bende kane afwenyo nawer to nokawa time kata kana an e kanisa wa ka mondo mi nawer. Koro nochopo achiel ariyo adek mane koro awer ni, koro abed kipiny samoro dago wendo e piny. Nikech ne an kuom Nyasaye koro chuna mondo atim dwok nade awer gospel nikech an kuom Nyasaye. Koro luwre ng'ama iluwo bang'e, kiluwo joangla idhi go angla, kiluwo Nyasaye idhi wero wend Nyasaye. Mano kela penjo moro kae nikech asebedo ka awinjo wendegi. Iwacho ni mara Pauline nowero kanyo endi Wuod Odinga ma bende seche moko gole wach Nyasaye. Jakom ne ok awere, ng'eni kinde ji penjo ni an to wer ndalo mana wero wend Raila narom nade. Ne an 92 nakia nabe nasechako kata dhi sikul, ok apar. Mane koro gima ne wan gi chokruok moro ndalo moro e Sakwa kacha kamoro ne Leonda. Noting'o nyaka mondo mi koro awer wend Raila ne. Koro ne wan higa moro akia ni ne en yiero mane cha, ne en yiero moro. Ne wan gi chokruok moro kanisa Sakwa kamoro ne Leonda. Koro jotenda mag kanisa ne ni kanyo. To injinia Gumbo nobiro, Mheshimiwa Gumbo nobiro e chokruogwa no. Koro nitiere jatenda moro iluongo ni Peter Limonya. En ema ne ndalo mane ji dhi Koginga, ne en secretary mar din kinde no 92 no. Koro en ema nodhi, aparo kaka nawinjo kopime, en ema nodhi kanyo. Kane nitie jaimbowa moro Opiyo Matewa, jakalambwa, koro an Nyakalamba. Koro apani ne en osiep wuon baba.
koro awinjo kaka ne limo nyapimene mane ogenga omega to kelo ni joluongo mogik dalane opiyo matewani. Koro Limonya ne secretary mane wuotho gi jotelo, koro bende nodhi ka. Koro nawinjo ka onyiso gombo ni dhi ng'is Raila ni Roho nowuoyo nomany joluongo mogik mondo otimruok nade mondo olemne. Koro an nawero gima ne nato naonge ka nantie mana sama nioro gombo ni, lakini 92 no kata skule mane pok achako. But secretary wa Limonya jokano notho ng'eny gi te notho te Limonya ne ema pano dong kuom joma nodhi. Koro en ema ne omiya gima nawero no. En ema nonyisa. Bedo ni Raila nokobedo ker mar Kenya kaendi nikech e wende awinjo kiwacho ni mane seche mane Roho noyie mondo bende obedie ker. Mandi no chandi nade nikech seche mo gino nogoya gi lweny nyaka kawuono nyoro 4 days kana post to wenda moro ahero ga ng'eny gik mawero awero gik ma Nyasaye notimo e kanisa waka. Kata kaka ng'eni wan kanisa wa believe kanisa maluwo mogik ni ok nwa believe onge ng'ama wuok ga tiende ne kach na dhi leme luongo mogik. Ng'ato ka ng'ato negi shida ni ng'ato nyaka yud ni ng'ane nochang ka janeko, ng'ane ne randul megore piny, ng'ane ne nyuolo tamo, ng'ane ne kendo tamo, kamano. Koro wan ga gimoro e kanisa wan sach timo neno. Koro sach timo neno ni ma samaro ng'ato timo ng'ama osechango timo neno. Koro samoro aloso wer mana ower ka antie to ne mar okoth manotimre kana antie to to samoro jomoko nosechango kaka ne gidonjo kaka ne Nyasaye ochangogi. Koro anyalo wacho ni wend Raila no kwadok gino no miya chale kech yudo kata kana post video na moro kaka Nyasaye nochango nyagwasi moro manoket ne chik ni dalawa koselok juok kuome to ng'ise ni dalawa ka koro nyaki idi kijajuok. To ng'ato nondiko na kanyo to ni to Roho ni to nowuondo Raila. Ng'ato nondiko na kamano. Koro an kana wer an ne ok aneno Raila. Ne ok aneno Raila, ma ok dang' awach ni an nok aneno Raila ne ok obi. Ni wer kaluwore gi ote mane ng'ato owacho kani yore dhi ng'ise mondo obi to ne ok anene an. Ma chako kela penjo machielo wende gi komposi wuoyo kuom Roho sana. Roho timo gik adongo kata ni mondo seche moko ilernwa gik ma in bende samoro iseneno ma ng'ato nyalo winjo e interview wa kaendi gik ma bende Roho ma Nyasaye milamo osemiyo timore ka ineno in iwuon. Roho an janeno kuom Roho mondo awer achop ka kata ana kawuono an naleme luong mogik ka. Koro kinde moro chon ka ne 201 adak Usenge, adak gi waya moro waya koro asewuok Sakwa. Koro Sakwa kanisa maluong nwa believe ane kane watin ne chwado ji dalawa kocha ne chwado ji e kanisa. Koro ne ok wadhi ga ne kanisa nyo koro nwaweyo koro ing'eni kipong'e nyako koro iweyo. Koro adhi adak Usenge gi waya. Koro Usenge mang'a chak koro aduoge kenda koro ang'e Nyasaye ni. To chieng' moro gimoro notimore na mana yuak. To koro kana yuak so chiko odiechieng' kama. Koro mama moro ne nitie nyocha tho nolemo ne ji luonge nomogi. Koro wiye ochako ne bara tawacho ni wadhi ane ir Nyaramogi ni odhi olemna no jaluongo mogik. To ka chopo ode tayudo yowuoto manyala moko ariyo. Achiel iluongo ni Sedekia Oduma, achiel iluongo ni Harun. Kata Kiswahili nakia kinde no. Koro ka chopo to onigi mone puodhruok. Chopo ni wiya bara vijende ke ochako puodha gi Roho. Koro gipuodha giwacho ni dho Manyala Nyaramogi cha ne winjo Kiganda to winjo dho Manyala. Koro vijende ne gin joluongo mogik wa Manyala. To nyenge ge mamako but apan ne gitie mtok rech moro musiego. Mtok rech moko mane kwadongo wainde ne gitie mtok rech to gileme luongo gi. Koro ka chopo ni wiya bara vijende ge no puodha gi Roho. Gicha ne 2021 pod anyathi kore ka pong' adongo koro. To ging'isa ni rita ne wach Nyasaye ni kirite to mbele ni kucho. Ler moro rieny mbele ni chieng' moro ni chal gima ing'eri e piny ngima. Ler moro ni mbele ni makirito wach Nyasaye ni to chieng' moro ji nochal jomoko noyud kony kuomi. Koro nokawo higni chakra 2020 to nyaka kawuono wer magino nochopo kare. Koro mana achiel kuoma gima neno kuom Roho. Wenda mar okoth ywecha ni wan luong mogik wa ka ji ne ok werga. Ji ne ok werga nitie joma nosewer mbele na to ne wacho nwa dongo luong mogik kidhi e studio gi Roho to jamalaika noweyi. Nwadongo kata be nadongo kamano. Koro ngima wane ok wan gi kata kanisa wakane kawuono kidhi mashinde moko mbono wa kata kwadhi perform kama iluongo wagi wan ok wawer ga ji ng'ato luonga wer to penja ni in gi mashinde to an waonge gi mashinde wan kata kanisa wan wabet ga beta kama tipako Nyasaye to Roho donjo.
Koro kiche moro ne wantie 2011 achiel kuom gik ma Nyasaye oneno wacho mar joma nyalo cha ne giwacho na maka wuono ji ong'eya kaka nonena nochopo kare 2011 ka koro bende an gi jaoda kapani siwinjo stocha gi jaoda kare tik kaka nawacho ne ok adak maber to nawer na Nyasaye nawer maka wuono ka wer ka chako wer to ka in buta awer mana gi dhoga kama ka chako wer ka in buta tiwinjo maka gik moko wangi yani nawer gi teko mar Nyasaye koro na aywago thagruok na wer tok na dak maber koro chanda gi Nyasaye to Nyasaye talami to aongo okalewe chokruogi joma tuo biro to ka wer to ro donje through wenda no gitimo ne singruok to kadak maber Nyasaye koro na jaywago gino koro chieng' moro ne wane kiche 2011 ne wane kiche umoja ka Tumaini Primary School koro noriwo mar jo Nairobi luongo Nairobi Field ne wan diocese kariba dek koro ne jochung' ne kiche wan gi joma jochung' ne kiche koro jochung' kiche no keleno wuok South Nyanza joma no biro chung' ne kiche koro ka chokruok wane kanisa kama koro ka wer to wer otama matiere ni gimoro chanda ngima na nyaka puodhra ka wer to wer otama ta chiel kuom jochung' kiche no gola oko to na chandora ing'eta koro an nadak ga gi danwa mana ng'e an adongo kan gi danwa baba to ne nitie to no ng'e godo ng'e nyiego koro kocha no kanyal roma nya bat koro ka dongo to dani ne nyisa ga ne baba ne kendo to kangi mula to itimruok nade iya koro dani no wacho ibro miyo nyathina nyakwara wa ka wadag kodi mondo iwe baba wuodak gi monde koro nadak gi dani kech baba no era mang'eny ne kelo gwenyruok gi monde kanyalo paro ka gichwanyre gi mama monya Kisumo norodha tie nam pod atin koro baba no kawa odak dani okawa odak koda koro ngima na dak gi dani koro dani ne mane chalo wadwa dani ne mane chalo nyaminwa dani ne mane chalo gimoro amora kuoma koro kata kana adhi dala ne ok adak maber tan Nairobi kata ka aonge nanga talemo tang'er tawer na ji koro kiche no atka wer to wer otama to jochung' ne kiche gogola oko to ang'o momiyo wer otami nyaimbo wer ga wer koro opuodha oko kanyo to penja ne to wer moro ma ji wer ne ma gospel moro ma ji wero ne ang'o minyalo pare ang'o mosetweni ko tawacho ni gospel tan pok awer ndiyo but an ngimana ang'isi an ngimana ahero ga mana Dio Mesiane ajawer but gospel to kakete ga pacha ahinya Dio Mesiane ema ahero ga ma ok dine bed ni maisha mana petia dinago thum gi go wino Mesiane ne mora mang'eny be mane gima nadongo ka ng'e ni chieng' nago thum go wino nyiri mane go thum ne mora kata ukombozi wendo wino giri kane wadongo ne mora koro ng'iso ng'ane ni ato gospel to kendo kaera ahinya wendo wino Mesiane ma mora ga kod John Jonia to ng'ano ng'isan to kata ok gihero to kinde moro to ni wer moro ng'a wacho na to ng'eno ok na believe kech wan luongo gigo kwa wer ga kawuono joma wero wer kolowo bang'a koro awacho ne to ng'isa ni kata ok gine kinde moro ne ywak ni chandi wek ywak ni chandi Nyasaye ok dwar kata ni Roma Nyasaye wacho ni kik ichake kwa kata ng'ato nanga kendo ke kinde no ine mona kwa mama moro nanga no jirandwa ka jaoda biro dala to na ka chopo stage akia gima notimre akia ma jokwe no lal gi baga cha koro mama cha no dhawna manu wuoyo koro ng'acha kona ng'ama chune kiche Nyasaye ok dwar ni chake kwa ng'ato nanga kendo Nyasaye nomi nanga to ibro wero wer moro adi to no chal tol manuting'i malo ochalo nangero kacho no ka believe kech wan luongo giko kwa werga magini odhi maigini ochako dhi karibu akia igini 5 madhi 6 kama mawiya no wil koro ka tia wer wendo koth ni gima koro gicha dwa chako gima ne Nyasaye wacho na igini manokalo cha koro koth ni ne tuo ne secretary wa mar kanisa koro chieng' manwadho wanene Nairobi hospital ne walemo Madhare koro Thika Road kacha cha koro kane buses ma Thika Road cha to mor gari cha ne chal na gima ng'ato wer emana a compose go wendo koth ne kalor painter compo motiko 2 years bende pok awer kech na onge pesa koro no sayudo landore kanisa wa ka ji were ga kata ka wane chokruok ji were but joma were kia koth joma were kia ng'ama no compose wendo no kore ka chieng' moro adhi agolo wendi cha ka were bende ok okonya motiko igni malawu Nyasaye ni to
Nyasaye agent cho olal kode pod abandhra kata ga agent no nyaka sani agent na mane a register go nikech ngini gine mwadhi ok wadhi kendo wadil ga agent to ema tero wendewa koro nodhi macha dong ne wacho ni Nyasaye donge ne wacho ni wenda ni biro ko wer moro na wer mabiro konya kwanza nawe ni wend Raila an ka wer kech wendo koth ya were motieko higa achiel eka chaka duga wero wend Raila e studio ta chaka dhi ariwo gi CD achiel kinde cha ne en CD chaka ariwo gi CD achiel koro pacha ne nitie ni gima ne roho wacho cha wend Raila mabiro timo nade ema chieng' no konya koro kan kata koro kocha go mbaka gi mama moro ni ta oko ya roho no wacho ni wer biro konya ta wero wend Raila to daka ne konya ma wendo koth chodhi molal nikech agent wendo no wuotho sawa no wuotho e piny mangima onge ng'ama ko ywak ng'ama ko tho moko ywago go wendno koro napenjra to Nyasaye ne wacho ni wende ni biro konya wer mo no konya to siasa rumo kaneno ka wero konya kara ne en wendo koth koro ko ng'acho sedhi molal ma wer konya pesa wuok every month ok anyal yudo kambi no dhi mopodho ne wa register kambi moro ni Bansoft odhi mopodho ma kuma ne jogo ne nitie akia koro wan ga gimoro ni puodhruok koro gini ne dong na kalaumu Nyasaye ni gigi te otimore Nyasaye to ne wacho kinde moro higni mokalo wer moro no konya go Nyasaye to kara ne riambo Jehova kech an duto na ng'e ni wend Raila cha ema biro timo ema biro konya koro chieng' moro kendo pastor na moro wuok dala kendo ti apuodho wenda wacho ni wenda ji koro romo koda koro an dak gi nyithinda dak na osebedo kako bedo koro wadak kuma ne ot moro Singuru wathagore kata gima wanende onge koro ng'ato oro no omena dala ta uso to ji ong'eye ine ji nena YouTube koro ng'ato biro nyiewo omena kuma to kopenja to kiny to choko chiro penja ine Paulina Koth mano werja uso mano omena besen mathis miloge kaka iwer malich wendi go dala cha koro gini kano odong to litna kech wer onge wend chodhi agent odhi gi wer makambi no podho kama dadhe yude mkamba no pesa be en go mok dang' anyale en gi pesa koro chieng' moro be mana ropo achiel maluongo nyinga ni toke ga chiel koro aywak ga giche chunya ka ji penja ni ne Paulina Koth to gicha litna ta aywak kuma yude ng'ani bendo tama kama dhi ayude ng'ani asedhi nyaka ka Safaricom to joko makore ok digol wer ma asedhi nyaka kambi moro ne wantie ni asedhi nyaka ka jongoma mondo gindik na barua wapi otamore koro chokruok moro ne jotenda moko nobiro tweyo ne ng'ato donom ka to giluonga adhi luongo ni Ken Wuda Wando gene to giluonga tadhi to koro ka puodho wendo na puodho mana ne yawa mkambo lal gi wer ok chop kuma ta thagora koro gima rach ne ji penjo ni ne Pauline koro gini dong kalet na kaka wendi otimo maber Nyanza to gima yude onga thagra kata anende leso gi nyithinda yani athagra to ro ti owuo ne gin ji ariyo pastor Ken gi Kefa Wuda Wando gi Ken Wuda Wando ro wuoyo ne bende nyalo paro nanga mane rwako chieng' mane dhi studio ta paro wendo na wero di chieng' mar ariyo kech agole ngwasi to day 2 mana were wende matho koro day 1 mana kuongo dhi na wero winja kalami na wero wenda dek e kinde cha ok ne CD golo kata wenda auchiel koro awero wenda dek to en na do bene onge kata pacha nikech en wer mane ji osewero mane osewuotho ga koro awere day to koro aparo ni sama na dhi parane kata toki gini ang'wen kidwa paro nanga mane rwako sama ni dhi studio koro ro penja nanga bende nyalo paro nanga mane rwako sama ni dhi wer mang'ane olalogo ni taparo ni aparo chieng' mana dhi mokwongo taparo na rwako top moro gi skirt jeans to noyudo kwa sewer kura ola nendo nene kapet kaka maruta nendo penye kapet kama kapodi nini manyo sauti mar jomoko tawacho nanga cha apa na rwako nanga moro makwar by the way lawa no ni nyaka YouTube taparo nanga no apar to ngisa dog yom nanga mane rwako sama ni dhi studio ro wacho kura dog kama na dake takelo nanga mane ron dwaro ne to ngisa na rwak nanga no to nanga ne ma jotenda gi no leme ko makro wacho gi mak tiel law kone gi mako kon to gi wacho ne mana Nyasaye ni Nyasaye ka wendi ni ne mar singruok adiera kani koro wach ni 2011 ni nyako ni kinde moko no wer moro no chal tol manoting'e malo dhi manyo mkambani kuma nitie ori ki Nyasaye miyoro to dhi manyo mkambani kuma nitie koro ne gilemo na to giweto tok ndalo ariyo tawuotho taon ka ono to awuotho asekalo kachiluongo nang'o asekalo NTV asekalo nyaka City Market
ne nyako moro biro ira, nyako moro nobiro ira, dwa natere ka kuonde mwa register wendwa gi. Koro ng'ato nomiye details. Ng'ato nomiye jomoko ma kon jigi. Ng'ato dwa nomiye siling 5,000, omiyo nyako ni 5,000 mondo oter kata ng'ano bok ti kanyo en mana gi namba jogo. Koro nwawuotho ne Saturday moro wuotho kwaneno jogo. Koro wadok gi nyako ni gimoro mandi. Koro ka wuotho kar sitima taromo gi mluya moro. Kijana moro ma mluya karo jawer. To nenaga owinjo ka igo wenda Ramogi to nena nyake gine e YouTube. Koro tiyo bina koro gadho dholuo wacho dholuo moro ma clear cha to penya ni pole na kujua. Ta penya ni Nyasaye koro dwa tiyo na through lawa moro mane joko mako cha. Koro penya ni to ng'isa kama nonena to koro pimo ne. Apenje to into kambi mane mi register go wende nigi. To pimo na kambi no. Koro kambi mo pimo na ne chale gi kama ne atere nyako ni. Koro miya namba gi. Koro mopimo na to koro adhi. Kachopo fees gi irgi jogo nikech jo agents gi ong'ere onge ng'ama nyalo konyi. Noyuda temo maol madhi nyaka ka Safaricom makia gi duoka ni mondo kiandike email margi nandiko no kaneno. Nyasaye koro dwa chako tiyo na. Koro aromo gi kijana cha omiya namba. Omiya namba machal gi office the same office matere nyako cha. Kachopo tayudo wachopo office. Tayudo mluya moro badwa dhi kata ire sani. Ayudo mluya moro man gi rasta. Koro pimo ne. Koro pimo karo ng'e kambi. Koro odhi e system. Gima tiyo miyo konya. Koro odhi e system to neno kaka wenda pesa ma wenda rwako ne. To ng'isa ni omiya form seche go mondo sign. To awinjo ga kinde moko na winjo chenro moro Ramogi kane ka ng'ato mi sign moro ke mi form moro mondo sign keke to sign yaro sign gima kinchinji nikech ni ok isomo ano ng'isa ni sign mondo wakonyi to naluor achaka tamora to kakuro wenda molalu but oketa kete system kama to neno ni nyako ni dwani mondo konya dir to ko mi form no mondo sign tatamora ke chan kenda kijana bote raka yani atamora karoko na dir koro ang'isa ni wacha kwanza nitafanya nini nitarudi awuok kama naluo poda chaka bet koro gidhi adhi gi wenda wachandora ka wajodi ya Nyasaye atimra nade gi nyithindo yawa kata matras kende ma wanende onge adhi na yuda daka e ot moro do pi ni adhoge ka koyo donje kora wane wapedho maleso gi nyithinda to wachando but walama Nyasaye wang'isa Nyasaye ni chieng' moro Jehova ka ini loka ngimawa ni gola kae Nyasaye nagoni erokamano. Koro arambaka yani ahero wuoyo gi ji. Koro chieng' moro adhi Kariobangi market. Koro noyuda dak Kariobangi kacha ka wenda ne kapok gik moko sambaratika na dak Kariobangi. Koro nan gi jiranda moro Kariobangi. Koro apimo ne to notiyo gi ng'ato ne Paul Kodondi. Koro ong'isa to kidhir Paul Kodondi. Dhir Paul Kodondi omiya namba Paul Kodondi. To noyudo kachako wer tik ne bwana moro walemo notera ir Paul Kodondi. To ok ang'e kaka Paul be nokawe. Paul nokokonya sechego. Koro nadhi ir joka kenda. Koro jiranda ni bende chako duoka ir Paul Kodondi. Winjni nasewe form cha kucho mokwongo nasetamora kama ne achope che. Natamora. Koro kachopo ir Paul Kodondi. Paul bende winjo kaka wenda timo kara Paul bende nie kambini. Ong'isa wadhi. Ong'isa ni adhi ire chieng' ma kama adhi kamutiye. Wating're kode kacha. Kwachopo ke Paul, the same office kendo mana tamra jase form ni. Koro joka ng'isa ni msichana si alisa kuja hapa. Huyu msichana tulimpatia form. Koro abeda kod gi thula ng'iso ni jothurwa. Ok dina sign form nikech noyudo ka wenda oselala ni wenda mamanyo. To uno ka chopo tapimo nu to the system onokanyal sign form nikech nakia den form madhi luoka kata dhi timanade kata dhi gera. Koro nikech abiro gi jaluo wadwa Paul Kodondi nika ang'e no ka ng'ote manade ok unyal luoka. Koro ne gimiya form ta sign to giwacho na ne pesa mane ng'acha nego. Pesa na mane ng'ano nego. Koro ok dang gitimruok nade. Ok dang mano kora bandhra kode kian. Gin koro gigolo na gola wenda no mondo every month koro gichak chula gin kigin. Koro deni tadong' na ng'ano nostuka kaka golo wenda no.
Kasto Paul nodhi omiya namba ne. To ne ji otere koto mang'eny, ji nodonjone. Ji emosekawo wendene. Koro harakati matiyo gine, ndalo mane 2021 ma Mama Gladys Wanga owacho ni mondo oduokne jower tax piny. Ne 2021 donge mane ji ok wer gotieno, ji wer ndalo corona. Koro ne apani Raila jakom Babu Odinga gi Gladys Wanga nokonyo jower. Koro koneno kaka golo wer to luoro make ne samoro amakora kech golo wer kuom jogo tek sawa natemo manotama. To Nyasaye tok kanoselemna momako mana law mana rwako kadhi studio. Koro nogolo nawe to ng'isa ni obendo ka Paul osemiya namba ni tawuoyo kode. Ang'ise nakupeleka kwa court. Ang'ise nateri e court. To kata Paul bendo nyisa ni ter ng'ani e court. Eka ubro timru nade kedhi yudo pesa gi. Koro nikech na jo Nyasaye nosingo na ni Pauline kech oluor namba ne ayudo kure. Kasto winjo gima Raila Babu Odinga nowacho nogol ne jower tax gi Mama Gladys Wanga ne gikonyowa seche go mawero chako konyowa tok corona ka. Koro noluor to nosingo na nobro miya. Koro wuonda dichiel diriyo didek omiya maber. Ong'isa kaka nowinjore kode. To ok nochako miya kata sani pod waywarega kode. Kata sani pod wayware kode, but wer noduogo na jaka koro ma wer nokonya. Koro maga achiel kuom gik mane Roho notimona. Mag singo mane Roho wacho na cha nochopo kare. Koro ng'iso ni wendi sani endi kigolo to in ma pesa biro ni yudo gimoro kokalo kuom wer miwero. Ya pesa biro na to koro ngene shida ma wan go ma dina bede gi nyalo. Dina wacha ni da bede gi nyalo an kata kaka nyalo chopo. Shida ma kawuono hinyowa to tax. Da bede gi nyalo kata ng'ama ne nyalo winjo Mheshimiwa Mbadi kawuono en telo no kachacha dogolo ne jower tax. Ndalo nani ne wer dhi kodwa maber. Ndalo uru ne ber kabisa. Kawuono to wer ong'adwa mwarumo. Wan koro wadwa dhi dok dala. Koro ko serikal mondo ogol. Akwayo Mheshimiwa Mbadi jagwasi koda nyalo winja ogolnwa tax hinyowa mar jower. Ohinyowa nani wuod Sugoi oduokogi. To ndalo nani nye wer dhi kodwa maber adier. Kawuono warume ground. Koro kwayo na kuom Mheshimiwa John Mbadi. Waziri kiwinja gol ne jower tax wasai jagwasi gininyowa. Chung nomenda. Ochung'nwa ya oduoknwa chien nyocho kwachule. Ne be nyocho kwachule. Nyocho kwachule kata loans kambe mendeko ncha gisayo gasaya gi loan. Kaw loan makama mar pesa mang'eny be. Koro kawuono to wanyumre pigile. Serikal odieu. Pauline, wer gi family chal nade? Ing'eyo ne ng'ato kaka an. Nitie jomoko kuomwa mok kata an kenda ma kogol Yesu Nyasaye kuomgi to gidong' nono. Koro an kawuono ka ng'ato kawo Nyasaye ni modhigo tadong' nono. Koro wenda ni atimo ka gimoro amora kuoma. Kineno nangana kata marwako ni were mokelo. Kaka chulo rent na cha were mokelo. Gimoro amora kuoma were mokelo. Koro nyithinda bende ong'eyo kata kawuono kata kawuok adhi Nyanza wik mokalo ncha onge adhi Mombasa. Ging'e man mama odhi tiyo tij Nyasaye. Kata ka ang' waduogo wabro dhi sikul. Seche moko iyudo ka jothumbe riwore ga golo thum. Ok ang'eyo ni be isebedo gi paro mar samoro riwore gi gospel wadu mondo bende uland injili kaachiel. Timore ka to koro ing'eni challenge ma an ing'eni koro lemo kiroho. Be kawuono aneno mana ka jo gospel te wero mana odok e wende roho mondo wendi hit kawuono en mana Yesu telona Yesu idhi adhiya tanyo to John Okidi power producer loso ni beats kawuono te kata okin jaroho kata in jano pake joma war gi kawuono wende joroho ma gidoke mamano wagone Nyasaye erokamano. To nini ji osedwaro mondo atim kodgi mang'eny to challenge mana mamen kichana nadonjo industry kalando gik ma roho timo. Koro ing'eni samoro in lemo ka jono in kiane roho no en koro mono waloso collab nikech samoro ang' na wer tadhi luongo roho to samoro roho no ok chwanyi ok ang' no mori. Koro mane ma samoro miya challenge ka. But nyako moro ni USA nyoko wadwa timo kode collab nyepod amakra. Wadwa timo kode apara no compose wende cha to o records ga wende ne kati yoro ne koro odwa time kasta dhi studio ta medo ne
kasto wadwa time machiegni ka nya onego be na time nye pod adhi Mombasa nye cha pod amakra dwe mar 8 ni nya ema nye pod omona. Gin challenges mag samoro kala kaka ja gospel ma ng'ama miyo nitie ja gospel ma joma chuo koro kaka ng'ama miyo ma wero gospel ang'o gini go bende isebedo kikale mapek ahinya ma seche moko igombo ni jowinjo seche moko winjie ni kare in bende kata obedo ni wer kamano nitiere pek ma in bende ikalie. Pek nitiere kata mar ngima ok oyot kodwa ngima tek oko ka kata walemo koro ng'ato samoro kaneni oko kato owenia ni koro wan joma lamo Nyasaye wasewezo kata wabe pod waringo pok wachopo e tol. Koro samoro Nyasaye man kuomwa miyo samoro waumo chandruok man kuomwa to wan bende wapetia. Wan bende nitie gik moko ma ok dhinwa maber e ngimawa to bing ni wasebedo public figure ok wanyalo lando nikech nitie oganda moko mo believe kuomwa. Koro kwaseyuagore to dhi golo chuny joka giwacho to kara gini romre mana dhi giduogo mpech gor kogalo. Koro miyo samoro wapando mekwa but wan bende wan gi challenges mwakale kata ngimawa. Internet kata bende lony masani to gi wer nitie kaka okonyo? Nitiere. Okonyo e yore mage kanyo endi mondo bende seche moko ibede ong'alano motelo inyalo wacho ni internet kata bende lony ma sani ni malo ni osekonyo e yore mage weche mag lony konyowa an kata kawuono nyoche ka donje TikTok wawachak kata gi TikTok eka nadonje machiegni an kata live akia ni dwa dhiga gi kure to jikona be mondo adonje TikTok no kaerega to ji ne biro na e Facebook inbox na ni bi puonjwa wach Nyasaye TikTok bi puonjwa wach Nyasaye koro ji ne nyisaga no kaketo pacha na nyalo donje TikTok koro fans biro na e inbox ka ni bi e TikTok bi koro to TikTok ni ema miyo na adonjo to ka na adonjo kanyo pok abudho ta Nyasaye miya followers ka keta gimoro adier mantie ni kara joka ne dwa na donje TikTok ka donja ni kata kaka post gimoro ai wana gifollower mang'eny kanya amiyo agon wero kamano joluo o kata joluo nyoro na post wenda moro ng'ato ndiko na from Uganda ni odwa invite mondo adhi Tororo Uganda giera koro no miya moro ni kara Waganda be kara winjo wende bo kata YouTube gindiko na gatume kupenda kata Wakamba ok wawinjo dholuo but wahero wende ni kata ka wuotho Nairobi ka Wakikuyu chungaga Wakikuyu chunga chieng' kuyu moro luongo chunga gacha ni bukuja wendi opolen nyaimbo koro tera nyaka hotel koro agone Nyasaye erokamano nikech kata bedo ni pok awer gi Kiswahili to nitie ka bende moko ma wach Nyasaye mwawero mbi mar wach Nyasaye dhe to makogi koro internet ber koro ananyalo ineno kaka wuono ne wawer ka anana wer mates ka CD rumo be wenda achiel magolo kasto sikwadhe to CDs rumo kama dangi use CDs onge koro kawuono wauso wer e internet koro kawuono ineno ka ng'ato pod nitie mo believe ni make lweta wapuonj upcoming artist ngaji biro ni awadwa chako wer to ok make lweta onge ng'ama mako lwet jika an ng'ama no mako lweta onge an kata kawuono an alandra kenda ke anonge kata bishop molanda onge pastor molanda onge jakwadh kanisa kata men kanisa mora motima nade molanda an kama chope gi tekre na kenda na wuon koro neno ka upcoming moro wacho ni yawa make lweta mondo ang'era mako lweta onge kaka wuono kisewer tiketo wer e YouTube koro wendi no lure gi message medi ema me anda ka wer wende ro kana biro gi wende ro ka wuono kaloko ma wer mating'e ni joma ne luwo bang'a to adhi weto followers moko koro mane madhigo kaka nachake no koro aketo mana wer e YouTube gola wer tiketo e YouTube kanye mibiro yudogo followers onge kama maber marketing wer kawuono maloko ta TikTok to koro ero kalo gite bing ni pod akia ka kuchudan pok ochula but en gi marketing maber moloyo gigi te koro onge ng'ama mako lwet ji ka jomoko bende biro bende lore adier ng'ato samoro kinde moko nadhi golo wer ka jono kidi chon ka kor ka dwa dhi wer be pok na wer wenda ma to biro nonega gol ko kidi koro ka ber koro ko wuok piny no believe ni kiwer to ibro kwal wendi koro ne wan ka gi koro penjo jono kidi ni to ka hanga wer to kwal wenda wero kokonya to kidi no wacho na wach moro make chunya dira okidi kona ni to wer maricho to jogo bendo kodich go joma kwal wer kine ka gi kwal wendi to mano wer maber wer mohit
manyalo teri kamoro. Nagoye tik wer marach onge bloggers oko dichgo. Wer maber ema jogo dichgo. To sama gikawo wendi no another way gitimi nade gilandi gigeri be jing'eyi koro gina mako gan koro in kidwa golo wer onge ng'ama mako lwet ng'ato ka gol wer ket wer e YouTube from YouTube kanyo wendi biro ng'ere ket wer e TikTok ji biro dhi challenge gi wendi no sama ji timo kode challenge ji dhi e wall ni YouTube kucho dhi ng'eyo tere wuon wendi nikech dakika mar TikTok chatin koro ji dhi manyo full song kanye e YouTube koro mane kaka tiang'eso ji. Kamano pod wan ka indi kod bende Pauline Nyari ma bende leronwa sigande kata wuoth mare ma bende owuotho godo mochopo kama ochopo ni Jaramogi Ojwang parni interview ni ndio sirni kod Vigingi Africa ma bende hotel pacho ka indi chiwo ni polls go ekima ga bende gedo kanyo indi ni kwa Jaramogi Ojwang. Pauline be un gi riwruok moro mar bende jo gospel njono ka wawito kacha chande Florence Robert to musanya kuom bende lal mar Nyasaye oket chunye kamokwe be un gi riwruok moro ma bende oriwo jo gospel kanyo bende seche moko dhi ugoye mbaka upango weche go eki mag bende lando injili mar Nyasaye. Pok ta neno ka gospel waka aken jo angla to ne kode ani ngeni agomba ka gi jo angla tagomba ka gi jo gospel waka okapar ngeni wan ok waerore mabor ang matimore nyiego nitie gospel ai ka ok waerore sana challenge kata an makale we monda kunga tika kar ka kuom challenge moko ma wakale wan kanisa mag roho mane wadonjo kaka joro ng'ato kaka an challenge mo ayudo ka wan gi jowa ma jo gospel ma wargi wan ng'eni ka chokruok olosi watine iwa ng'enyne yudo ka challenge mo kale mi oganda moko mane odonjo ka gin joro ka gichako wer ka joro bolo kaka no chako wer gi kitamba gibolo tamba koro iluongo ni jowara koro chako wer ka jowara tiende ka wan gi jogi challenge mo kale gi wan jorok gi miwa chance mo wer egi wan fans mago koko ka wan tiere Nyasaye to miwa fans kanyo to ting'e nying ratego malo kata Nyasaye miya fans kama tie kata gi jowara ji Pauline Nyaimbo koro mano challenge ma kata wasewacho kata group moro ne wantie kod ka wan iu yienwa ga uru wer kata ka ji fulo nying gi mana gin koro ngiso ni kamotingo Carol Gift ukaluongo nying ng'ato nyaka nuno nyako musiepe ino kana kanyo sama nja perform wenda mar Thobiro ka Florence no konya miele batha kanyo Carol Gift nyaka nuto usiepna but awacha challenge ma wan go waseywago ga wan jo mowar jo tamba koro gini miyo jomoko mane odonjo ka joro bolo ro piny makata samoro ka koluongi kata chokruoge ng'ato nalo wiye koro gi leso koro tamba choweyo mondo mi ang' timruok nade iwere jogi mano challenge ni wadhi kata ka ng'ane mondo ruko nye wer ka Florence jinogo koko oruko ekoruko yudo chance mondo wer an ka Florence chika na wer saburu tiena to no miya chance chego but no miya saburu tieno Nyasaye notimo na ng'wono wenda no trend sawa akia kaka jarunda no yude to jarundo poste no miya bedo gi followers but mane challenge mo yudo ne ka wanege Nyasaye mo koro gini miyo ichal ni lamo Nyasaye moro mopogre Nyasaye moro ana saywak sawa kana adhi an ngin gik mabuoga koro okadwa ne ng'ato dhara ke samoro wach Nyasaye matingo bendo ingo ng'ato joma Nyasaye man kuoma osewaro bende samoro ugi koro ka wanti wakawra kawo ma ikuol maromre ma challenge mo yude e joge wan jo mabiro klemo kero miyo ganda mang'eny ji kada ng'akwani ng'ane no chako kaka jaro osebolo ro piny kawuono kadhi chokruok tamba moro marateng'i mugo wiye mondo miyango miye chance akia gima tamba wane timoga koro ma e chance mo ayudo ga i jogi otherwise pok waneno shida moro dang' awach ne gisetimo no podi mana mano tu to bigo moni samoro bed gi riwruok sama nyalo wuoyo kodgi ka yud thuolo nikech mang' no chopnegi kamoting'o gospel fraternity mar luo moloyo to jogo ekima mine bigo moni samoro bed gi riwruok achiel e dwol achiel kaka oganda tok wuok ka Florence ne wa gine moro wane group moro moting'o ma dada Christine Otieno Gerie motelo no by the way kuom jo gospel artist
nyako machieng' moro samoro nyalo neno piny ruoth Polo Kristino to chunya ler ga mano jawer ma kata kiluonge lonchini kati igone ento onge gi kiewo. Koro aneno ka cho group moro cho gitelo nwa gi Janet Oudu gini every month wagolo pesa moro matin pod wantie kode maka onyalo dhi maber kamano. Ochalo gima kawuono nyaka nwawuok ka Florence to nwabedo gi change moro, nwabedo gi lokruok moro wan e group wa kacha chande. Kaka Nyanza artist mang'ama pok odonje group wano endo tudri gi Christine Otieno gene maneno ka jotelo kanyo mondo gitimruok nade girwaki mondo wadhi together. Na neno ka nyaka nwawuok ka Florence achiel moro wantiere yeah. Ka watieko nikech sa be ng'eny ka indi adwaro ni mondo bende ing'iswa ni kata kwanwa ber moko ma nyaka ni chak wuoth e Kristo e wechego eki mag wer ber ma osekeloni osenyuoloni olemo magi. Omiya ng'era omiyo ji ogena. Nyoro nawuotho kamo nadhi timo ang'o, nadhi chulo ne nyathina school fee. Koro awuotho kijana moro yo jiranda kocha boyo ka ng'iyo ga kode but ging'eya koro kachopo tawinjo ka gima ng'ato luonga. To kaloko toka awinjo ni Pauline to bochalo ka gima ok awinje pe ok awinje tadonjo ir nyaimbo moro osiepna wawer gago. To lowa nyaka kanyo to ng'isa ni Pauline ng'ato osemanyi wamiyi namba tapenja ni en customer na moro loso gik moko kuoma. Koro omiya namba customer kara simu manyagoyo no nyowe ot. Koro ochako gocho ni wan gi Pauline. To ng'isa ni Pauline rita kanyo nitie na agombo ga neni nyaimbo. Kano biro no mosa naneno gima notimo. Ng'eny ji osebiro ira kata kawuotho chieng' moro bende apo ibuongo ni bwana moro nitie kama promote jothumbe Oscar Magige. Chieng' moro be nawuotha ne gin e gari gi ng'ane gi Kofi Makawili jathum Joangla maber kabisa. Koro kadhi ng'ado ndara ne to gari moro chung' e tienda to Kofi ema ng'eyo ni not ko iluongo ni Kevo ema nang'eyo to ywak iyo to ng'isa ni Pauline Pauline nyaimbo wino nomiya pesa yawa Oscar Magige. Koro wach wer ni osemiya romo gi yowuot luo moko matek. Ingise romo go? Ng'a? Baba ni agomba yawa anagomba kasiasa onge ng'ama riteri bwana. Chieng' moro Nyasaye nolosi yo moro manadhi but agombo ga. Golo ne wer ne ok ichopo in? No kachopo dichop kacha cha in kata kiparo. An akia ni Kitambawa ni ji oluoro ga. Akia ni Kitambawa na akia mi sijui. Akia gima timore ga pok aneno baba. Ko maybe anawega ni maybe josiasa oluoro Kitambawa ni. Ng'ato wene samoro ang' ne kori wan ok wapuodh ga ji. An kata samana ka biwinjo ka ng'isi ni puodhe kama dongo ka puodhi ok seche te mi puodho ji jowadwa we uluoro wan mana dhano kaka un. Koro ma chal ma bandera kaka dhi Kenya bandech Kenya wang'e yudi dhi Tanzania bandech Tanzania wang'e yudi. Ka watieko ka indi chon ne Ohangla gi gospel ne chalo pi gi mafuta no geriore to tin neno ka lony kelo bedo machiegni kendo bende onyalo go mbaka studio samo nyariwo bende nitiere kaka ineno ka wechego eki magu mag biro ka achiel gi jo Ohangla nyalo kelo dongruok more gospel nyalo aning'eni wende na kadhi ng'enyne kata kadhi studio kata wenda mana chako wero jo backup jo Ohangla matimo nanga backup nikech ok anyal wero duonde gote. Kata kinde mane angolo wenda no nadhi kiwinjo kata wend Raila sama nadhi golo wendo no Ngwasi studio ne wan gi ng'ane gene matini ng'ambo ni Igwe Banderson gene ne gibire studio kanyo gibe. Koro ng'ama notimo na backup mar wendo niluongo ni ng'awa Makakoli aluonge ga ka kijana moro ne nika ema notimo na backup ne gin gi Igwe sechego. To kata kowe mano an jo Ohangla matimo na backup nikech duonde chuoka ok da wer. Koro sama yudo gi studio gine magi timo na ga backup kanyo analuoro gi. Mar ariyo kwaromo kodgi kata kinde moko mane awina wad last year but one ne wan kodgi. Koro gibiro ira Okoth Jarapogi ni Pauline kawuono neni yan ga fan mari yawa ka jathum osenyisi obeo jathum wadu to senyisi an fan mari aero wendi dang ibedi gol ne ko ng'ato kwani chieni nyaka ng'ane gene boss we Nyasembo gene mago fans gi kunan Pauline aero wende ni ne gibiro ira gimosa gi luor samora romo koda kod kar kaka wuotho
gichunga jothumbego. Pauline an gimiya kata nembni gi. Koro an ahero gi. Mar ariyo ing'e ni gin mana jo Angla to offices mondikowa gin mana kaka ichulogi e kaka ichulowa. Koro gima giloyowa go ni gin gi performance otieno e clubs. Mano kende but wan mana kitu kimoja. Okoth, miya wendi mar Okoth mondo samoro oganda ong'e ni kar wan gi Pauline kaendi ka Jadolo luonde wuoyo kodi olwer dong'ere koro kia. Okunga vire majayalo okunga vire majayalo agwenyu ratego kinde moro ne wala misori agwenyu Nyasaye kinde moro ne wala miloka bigoti konyandoro emani duoke lemba biro doke godi bondo mondarom kodi. Koro ji penjaga no Okoth ngima Okoth wuoda lego ji wachoga ni onge jaro matiyo e bank. Okoth wuoda lego no tiyo e bank we wuoda nyisu kata sama ne tuo go eno no tiyo e bank. KCB ma Kencom kanyo no bende jatelo dhi ondiki tich ka in go tas chunye ler obro ndiki. Okoth kane rose chango nodok mogero gorofa maduong' lego thurgi kawuono kidhi od Okoth gorofa maduong' mane wuoda lego gero tiene ni nodwoko Nyasaye ni dalagi. Koro ji penja no Okoth ngima nitie otiyo KBC ma KCB ma Kencom kanyo no. Koro ka in go tas dhi Okoth jalego ndiki chunye ler. Ui mane roho chango modoko gero gorofa dalagi alego malaile emodake ochiemo piny to nindo malo. Ngatieko wacho no. Samoro nitie ng'ama gombo ni idhi tim nyasi moro idhi iteri injili dalagi itimo ga show ma oko kata bende crusades moko mag kanisni mamoko. Atimo ga kata wik mokalo nyoni gadhi Tanzania nchuluonga Tanzania to namakora awuok adhi Mombasa adonjo Mombasa fan na cha bende luonga dhi Tanzania be ng'ama noluonga ne en multero ga ng'ane gini jothumbe gi nonego wadhi gi Joyman keno ento nodhi na winjo program nodhi Musa Jakadala na ma fan neno bende fan na iluongo ne Peter Timba Tanganyika. Koro nonego adhi kono koro nochuna na golo mana jower wete na ning'e na onge nyingo amanya gospels moko jo gospel artist moko tauro kech nyamakora sechego idwara Mombasa koro kaka dang' awuogo Mombasa sechego tachaka apogra dhi Tanzania nyotama nya temo manyo amiye namba jomoko manowuoyo ge manodhi. Ng'ama dwari samoro mondo ipang ne show kata bende dhi gone nyasi mar pako injili korgi gwenge kanisa gi yudi nang'o? Kawuono TikTok kabe TikTok kacha ji comments mang'eny TikTok kibiro kang'e yuda kaminya yuda mayot ibro yuda TikTok but comments go ng'enyo kadwok ten kecha sing'isi ni platform maber malando ji ka TikTok koro kadwok ji ng'isa na wuoyo kodi ok idwoko kenyal dwoko ji kata 10,000 bang'e dwoko te ok inyal dwoko. Koro kibiro e inbox na mar Facebook DM kanyo ibro yuda maber. Pauline Akoth Nyaimbo inbox na wachna pachi kanyo bro winjie mapiyo piyo. Namba na be kati penjo ng'ata namba na ibro timruok nade. Mane jomoko koro kawo advantage kichiwo namba ni kamano koro gikawo advantage. Koro samoro lalo na roho bro chwanya gi fan no kadwar Ng'ama dwari samoro kochakore e Facebook nyingi bitiyo godo? Pauline Akoth Nyaimbo. TikTok? Pauline Nyaimbo. YouTube Pauline Akoth Nyaimbo. Kabisa. Kamano inya kanyo endi kuom loso ga Jwang' Junior kendo bende goyo mbaka mondo wang'e sigandi mar thum. Mondo ero kamano maduong' kainde kaka CEO mar AJ ero kamano Kenya Sach Kwe majang'wono omed umoi kendo gwedhi idhi mbele gi pako Nyasaye piny luo duto te. Maendi nena Pauline Nyaimbo bende osebedo kuwinjo wende ne kanyo endi nyaka bende ne ochaki weche go mag were wa opimonwa sigande kata bende ng'iso wanende ni en Nyasaye nong'ise igni moko buora mokalo chien ni obiro bedo gi taya marieny to kawuono tache rieny emomiyo ang'isi ni in iwuon ma bende samoro pod in kanyo enje ok ing'e gimitim ket mana geno ni chieng' moro achiel Nyasaye biro yawo ni yo kendo bende biro neno kataya liel mbele kanyo endi. Wiya wil gimoro kapok watieko kanisa ni inyalo ng'iswa ni kanisa ni en mane to yudore kanye ng'ama gombo ni mondo biseche moko ulem kachiel? By the way alemo nyocha wan gi kanisa
kichopo Bisenta ka roundabout ma Jacaranda no kiridri piny kapok ichopo Riverbank stage badi achich Ruto ncho mkonwa kanisa mwachandorego mwagero wan ing'eni wan waonge kata sponsors moko mowuok oko mang'e wachni wasonge no gedo wan mekwa mathis gi wagero kendo wachunge wende agolo kata 15 na moro jomoko ng'ama chielo be kinyo golo 50 ne moro wagone sei ng'ama chielo kamane kaka no wachandre mwagero kanisa to Ruto no muko nwa kanisa be koro chogen mana kacha krudhira koth botamri chwe gicha bene weni mar jachien koth be sani koro tamri chwe koro ge sani pod waketa tents kanyo to walemo wathuthni wanyolo wamanyo lo moro idonom kane waseyudo chulo pod otamowa koro ng'ama chunya laro bi okonywa yamo ng'ama ogero kanisa Nyasaye ok dhi nono ng'ama otiyo ne Nyasaye mokaw kata siling 5 kende momiyo Nyasaye ka ajali ochopo kata ndara gari nego ji to in to Nyasaye dhi ng'iyo kata kalenda kende mane inyiewo ma siling 20 tere kanisa no iresigo e dier oganda ma gari dwa nego gi koro ng'ama ogero kanisa Nyasaye kichunyi bere nyalo konyowa ing'isa Pauline kawuono an wendo keta wenda kata miwa mana siling 2,000 wadhi biro wagoni sei 2,000 no ka ng'watie ke 2,000 wayudo kanyo koro mane shida ma pod wan go kaka alemo Embakasi God's last appeal chacha jaluong mogik koro Embakasi kanye maleme kata pod waketo tents kanyo ema pod aleme koro kichopo Donom Jacaranda roundabout ridrege ndara madhi Bisenta Saturday kanyo by sare achielo kinyo wasechako lemo nyaka saa 12 odhiambo badi chichi bro neno tents gane kanyo pod wathuthni kwayudo Nyasaye bro bedo no Nyasaye but no dwoko watu zero gini kusechandru Nairobi ka mutemo gigo kaman munyiolo kata na obeto chiegni gi gine nok wakawe no watiyo gi pesa mane wanyiewe go kanyo no koro no wachalo jomodok to zero ko chunyo pod okotho nikech wang'e Nyasaye pod wathuthni wadwa manyo kendo kamoro wabro mana gero but gima duong' na need your support you people you guys biuru mar supporta umiya gimoro mathis wager kanisa Nyasaye kama na nyakanyo indi mano indi makelo giko machenro masani mabende no tani kodana Jwang Junior AJ Media mabende wagoni mpaka kod jothumbe mapacho kaidi moloyo te alwora mar nam Lolwe kawuono wendo ne en Pauline Nyarimbo riti masani orom kodi kende telo machielo chenro machal kod maendi